Koro ok en wacha en wach ma serious kendo nyo wakete nyo kwa pande nyo wawacho ne jatelo maber kendo nyo chikowa ne kwachako sani kwa dhi mbele odhi ensure ni sikunde yudo pesa mowinjo giyudi. Erokamano ahinya. Kiwacho kanyo ni kinde magigi duto bende osebedo kata kadhi nyime. Paro mar medo omenda ma ichulo e sikunde kaka yo mar medo omenda de wache ang'o nyaka sani kamane paro mag jotend sikunde. Nyalo bedo ni mana gima useyieru kar kanyo kosen paro manya bedo ni mienjo mana moko kuom sikunde. Paro mar medo school fee inyalo wacho ang'o japuonj? Wadwa mano en paro ma wan wegi kaka joma kuom ng'uono Nyasaye miyo thuolo mondo orit sikunde wan ema wasekete forward. En gima ji duto neno nikech fees ma watiyogo sani en fees mosetieko almost 16-17 years nyaka ne ketonwago. To for example iyudo ka sikul nyo budget gi bando siling 80. To sani bando nyo wang'iewo kaka e Nyanza wa kanyo wang'iewo bando nyaka almost siling 200 gi bathe. Oganda yande wa budget siling 150. Sikunde moko kaka Mbiwa, Homa Bay kanyo nyo ing'iewo bando gino oganda siling 600. Gik moko duto osedhi malo. To sirkal ok miwa pes boarding. Pes boarding jonyuol ema chulo. Koro wadwaro ni watela fees kaluwore gi kaka nengo gik moko osedhi malo. Nyocha wabet piny kaka governing council mar Kesha ma wang'iyo ni nengo chalo nade. To 23 to nengo chalo nade. Wayudo ni thoth gik moko osedhi gi almost obedo double. Kamano. Koro momiyo nyo wadecide wabet piny wandiko ne County Education Board ne wadwaro ni fees odhi malo ma jo wa make proposals. Ka ok fees nyal dhi malo to onge gima nyithindo biro chamo e school. Koro nyiso ni boarding schools ok nyal run, day schools michame lunch be ok nyal run. Koro jonyuol nyaka miwa pesa moromo gi pesa mwatiyogo kwa pidho nyithindo. To japuonj. Koro en gima en adieri. Japuonj gino ma nyalo ng'adi kanyo kata mondo mi lernwa bende. Be jonyuol magin jokanyo kata stakeholders e wechegi mag somo. Udhi mana